Thoth jopur e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho konygi e pimo lopegi ma gipuro mondo ng'e kata ka kit kothe manyalo timo maber e puothegigo e kinde ma twak marwa kod jopur mopogore opogore odiochieng' mar lowo. Ne wayango ni thoth jopur okia nonro mag lowo ma gipuro, gino makoro thiro nweng'o maggi. George Juma nigi ler. Piny owacho ka otenre, wego mok mago mag piny owacho osebedo ka keto maino ene ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo ka gijolo jopur e yore mopogore opogore ma oting'o miyogi kothe, mbolea nengo moyweyo kod kata chiwo puonj ne jopur e yor pur makare. Maya osemimo kuom jopur oseyudo nweng'o maber, ka moko bende puothegi ok tim maber kata bang' tiyo kod kothe kaachiel kod mbolea madwarore. Jolony wechego mag pur wacho ni ka opoge kod tiyo kod kothego kaachiel kod mbolea mowinjore, jopur onego pim lowo mag puothe ma gitiyogo e kinde ka kinde mondo giyudi nonro makare, gino manyalo miyo ging'e kata mana kit kothe ma onego gipidhi e puothegi. Soil testing kata pimo lowo, kwa pimo lowo to gima tin samoro paro mana ni wapimo mondo ng'iyo mana to lopani ang'o modwaro, to nitie en gik mang'eny. Wabiro ng'iyo nyaka gima iluongo ni soil organic matter nitie kanyo ma very very important e lowo. Ka onge go soil organic matter to iso ni obiro bedo gi challenge moko kanyo e soil structure. Mana ni garama mar timo soil testing kaka japur ok danyal nikech maybe rem nitie. But kaka nyocha ne jo breweries gi county no chung'nwa cha, onego gichak gichung'nwa to gifuatilia. Bernardo Omondi mene pisano mochi wechego mag pur e wuodno mar Kachieng' kaachiel kod Kanyasa e subkono ma Nyatike lero ber mar pimo lowo ma ipuro kabendo jiwo jopur mondo koro pim lopegi. Sama isepimo lowo to ibiro ng'e ni lopani ang'o modwaro to ang'o ma en go mang'eny. Koro kiseng'e gima odwaro ting'e kaka koro cham minyalo keto kanyo gi kiwango mar chamno dwaro e lono. Penjo maduong' en to bende jopur pimo lowo ma gipuro kapok giyiero kit kodhi ma gipidho kaachiel kod kata mbolea. E kinde nonro mar odiochieng'ni mar lowo ne wayango ni thoth jopur ok osebedo ka kawo lowo matin mag puothe ma gipuro kendo tero e laboratori mondo kotimnegi nonro. Soil testing pok watimo. Agombo ni ka wanyalo time to nyalo ng'eyo ni lopani en type mane to ang'o manyalo timore maber. Koro de wakwa mana sirikal kanyalo timonwa mano, nyalo konyowa mondo wang'e ni puodhoni owinjo komie gima kama, puodhoni owinjo komie gima kama. Moro ne jo breweries gi county government no timonwa soil testing jopur 50 area ne. Koro kadwa duoko ka oduogo to no orunwa gi e sim. Koro challenge mane nitie maybe interpretation my results ka mondo wanyal yudo gik ma wanyalo gine. Koro apani mano gima wamiyo gi feedback ma ginyalo loso. Koro kaka sirikal mostly lo mwakao itero ne jo Kalro machon nen kari. Koro kone mipimo gie. Then results koduogo to wakuono jopur ni alopino result no duogo tima. Tom Mboyo kumos bedo japur kuom higni malo 20 wach ni en owuon pok ni opimo lopege ka gima osebedo kotimo en mana loko kothe ma opidho pod oneno ka moro ok tim maber. Wapidho oduma ahinya to kineno ka kanyo koro oduma ok tim maber tiloko inyalo keto bel kata gi kodhi machielo. Mano kaka wasebedo kwatiyo. Nengo mamalo mar pimo lowo kod koso ng'eyo gin mokuom gigo ma osemono jopur mathoth pimo lopegi kapok gipidho kodhi moro amora. George Juma, Ramogi TV, Migori.